Mwenye kwa Ramogi pakiruot nyasaye miwa seche mochopo sani waduoko erokamano to amor dun kodwa Ramogi TV ka une wangsa chenro moro mar duol kamo kelo ni weche timore pacho ka e kidieny mokwongo. Kidieny mar ariyo wadhi go mbaka weche mag siasa. Yamb siasa ma higa mar 2027 wadhi bedo ka giwenwa modhial Joshua Nyamori, Meno Kil kod Frederick Okango, men ja siasa. Wadhi go mbaka weche mosebedo ka liekore kuom jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua osewacho weche mang'eny, to gi jomodong' bende Siaya bende Gavana Orengo nigi wach moro monego beni iwuoye. Mane mbaka mwadhi go. Wantiere ka gi Belinda Phillips kaka jalupo marwa, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Magi weche manyien ma wan go. Today, we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home. Jatend piny Kenya William Ruto chiwo fungu ne jodak mamukuru kwa njenga ma odonje udi manengo gi yot, bende okoweyo weche mag siasa. It takes time. So give them time and you'll see a difference. Let somebody come out with a budget and you see. Jatend ODM Raila Odinga ojiwo jo Kenya ni jotelo ma ODM ne ochwalo sirikal dhi kelo ber to ahinya ka okale budget ma idhi somi gani. Jothurwa ana ukabilo gora gorengo lakini nyaka wanyise ngati jotame tadhi kawo mondo atimne tijno chieng' mbele kae. Moko kuom jotelo ma Siaya omedo keto liet ne Gavana James Orengo ka jopiny moko to ok mor kod okang' makamano. Ero kamando winjo pachi ari adek auchiel nono kaka inyalo yudo. Wachaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod nyone chuodho jalupne machon Rigathi Gachagua kuom nyayo siasa mag pogruok kod akwede. Jatend piny ojiwo oganda jo Kenya mondo bed gi yie kod sirikal ka opuoyo gaye mar ODM Raila Odinga mawacho ni oketo Kenya mbele kendo yie mar siro lwedo sirikal mar Kenya Kwanza. Jofumbo marwa mar siasa Chris Owino nigi ler mar wachni. E nyasi mar chiwo udi manyasani manengo gi ogonyore ne jodak mamukuru kwa njenga e bore Nairobi, siasa mag sirikal mar broad-based okaw thuolo manyime. Ametufikisha. Jatend piny William Ruto odhi nyime kod chuodho jalupne machon Rigathi Gachagua ka oyango ni piny Kenya onge kod nafas mar jotelo mag akwede mag dho udi. I will work with courageous leaders, people who believe in Kenya. People who believe in the transformation of Kenya, not mere politicians who believe in convenience, who believe in nothing, who believe in retrogressive politics. We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement. Wabunge wa Nairobi tuna support broad-based na tunakusupport kabisa kama rais wetu, na tunasema 10 bila break. 10 bila break. Wangaposema 10 bila break. Nasikia wengine wanapenda kuongea huko, wanakutishia maisha, wanasema sitakuaje, hiyo one term ni yao. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Ruto odok ne chenro mag dongruok ma sirikal mar Kenya Kwanza oseketo e tim kaka chenro mag gero udi manyasani e nengo moyweyo ka onyiso oganda jo Kenya mondo bed gi yie kod sirikal mare. This is going to be how we transform our nation. And I am very proud to be part of the leadership that is making the decisions, that is seeing the transformation of our nation. I want to encourage us to believe in our country, to believe in ourselves, to believe in Kenya, because if we don't believe in this country, we will let down our nation, and our independence will be meaningless if we don't believe in our nation. Kumthulo machielo, jatend piny osungo siep manyien Raila Odinga kuom weyo tenge pogruok magi mag siasa kendo yie masiro sirikal mar Kenya Kwanza lwedo kaka yo mar kelo kwe kod dongruok ne jopiny. And I must thank leaders from across the political divide, more particularly
the Honorable Raila Odinga, for agreeing that this country requires the unity of nation, the coming together of citizens and leaders to work together for the transformation of Kenya. And I want to promise you that I will continue to lead from the front, and nothing, I say, nothing by the grace of God is going to stop us from achieving the transformation of Kenya. Ruto oparo ni jasike mag siasa nigi ikre mara kurekode e paw siasa ka kinde mag siasa ochopo. Ati mumesemaje? Nyinyi ndio mmesema. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Oganda maromo 1,080 kawuono chiune gi ofungu marute gi e bwo chenro mar gedo marute manengo gi ogonyore. Nyasi mar keto ayanga ute go notelie gi jatend piny Kenya William Ruto e kar dak ma Mukuru kwa Njenga ma Nairobi ka. Moko kuom wegudigo nonyiso mor margi ka giwacho ni okang' ma kamano dhi bero ngimagi. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Okinyi makawuono e kar dak ma Mukuru kwa Njenga masani otisi ni Mukuru Estate e buore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto no chopo mar chiwo ute manengo gi ogonyore ayanga ne wegi. Mor kod ilo no pongo kar dak manyien no. Ka jatend piny ne chiwo fungu ne weg ute maromo 1,080. Jodak go nyiso mor margi gi chenro no ka jatend piny Kenya lero ni kwan ute ma igeno gere kar dak no romo ute 13,248 e bwo chenro mare mar bottom up economic agenda. Wadonjo e od Kevin Odhiambo. Odhiambo tiyo tij wang'o chumbe kod loso mwandu mag gedo. Okonyal pando mor mare ka odonje ode kama koro biro jotie bang' dakie ute mongohore kama katarita maber ne onge. Awinjo ka mor kabisa kuom bedo gi ot molungo nyigi mamari ma with the future, in the future kibiro bedo ni chulo rent. Ore chalo ng'ama odak e dalani. To ere kaka noyudo odni? Giwacho ni mondo process KRA pin, tax compliant certificate. Gidwaro mini M-Pesa mini settlement mari mar 6 months. Then gidwaro passport photocopy. Then kod photocopy of the ID. Mago documents madwarre to koro register to koro imi ot. En pesa di ma biro chul e ot ka ot? Tie pesa moro monego beni ichulo mar lawyer en 5,000. Then tiere deposit. Deposit ni nowach ni koro government ema chulo ni mar 63,000. Government garamia ni man. Rent en 3,900 per month. Pesa monego beni chulo te en 640,000. Oda en bed sita. Abro bedo ka chulo koro. In fact, then tiere additional amount of 211. Tiere loan moro ma be sirkal omiyo ji mar nyiewo furnitures. Gimede kanyo koro dhi amount to dhi bedo koro 4,100 per month. Koro dhi chulo 4,100. Ogola e kijiji. Taseda kanyo inuang ka ot en od mabati, ichulo odno to pod odong mar wuon go. Okobed oda. Ichule single 3,500. Compared gi ka wachulo single 3,800. To wachulo ot at the same time ot bedo mara. Unajua kuishi nyumba kama hizi ya watu wote, tumeishi kijiji, yo mabati, kuna mahali ya choo, lazima ungoje kama ni jioni. Lazima ungoje asubuhi yake ndio uende. Wesi toka nje juu wesi kutakutana na nani? Hakuna njia, hakuna nini, mvua ikinyesha, tuko hapo wote. Sasa hiyo ilikuwa inasinda. Kwanza ukiumwa na tumbo, Kaluwore gi jodak go, ute mani kod karenda chiel kata one bedroom ibiro chulo Sh5,500 ka ute man kod kuone nindo 2 ibiro chulo Sh8,500 dwe ka dwe. Kata kamano, pogruok mantie gi ute ma ikombo en ni ute gi biro bedo magi giwegi bang' tiko chulogi. President amefanya kitu ya maana sana. Kutoa watu kijiji kuwalete hapa, wanaona ni kama paradise. Kuna mtu hajaiona nyumba kama hii. Ne oganda gi ma oyudo ute gi mane ogonyore nyakwaro mga juang en mor to kata kamano pod chalo ne gi mana lek. Kata kamano gombo margi en mondo jatend piny Kenya William Ruto ochwal chenro makama e kor wenge duto maloko ngima oganda jo Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Mukuru Estate, Nairobi. Ogai mar duond buch ODM migosi Raila Odinga onyiso jo Kenya mondo mi oikre mar neno lemo ne makweth jotelo mane odonje sirikal kowuok e duond burano biro nyuolo
ka osom budget e dwe mar auchiel higani. Raila mane loso Mombasa okoni kata obedo ni duond buch ODM ne otero jolony e sirikal, lokruok ma gibiro kelo to biro neno mos to chutho bang' timo lokruoge e pok mag omenda e migepe mopogore opogore ma pacho ka. ODM donated experts to government. But you know, it was just July last year. Mr. Mbadi's Minister for Finance, his budget will be read in Parliament this year, next month in June. So give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. So give him time and you will see a difference. Let Mr. Mbadi come out with his budget and you see. 2.5% is substantial because it will increase the allocation going to the counties from minimum 15% to 17.5%. You wanted more money to go to the counties than is there. You said minimum 15%, but now that's where they'll be stuck. If more money goes down there, a lot of more services can be provided. We have the tools, we have the framework. What we now need is collective resolve. Let us recognize that economic transformation cannot be decreed, it must be built. It must be earned through sound governance, credible institutions, and the careful balancing of fiscal responsibility. Jakom komiti od bura mochung' ne loso budget Samuel Atandi ochiwo geno ni sirikal mag counties nyalo dhi yudo pok mar omenda mohewo bilion 405 e iko muom manyien mar 2025 nyaka 2026. Kano twak kod Ramogi TV apisi mare, Atandi lero ni komiti mare osetimo twak gi ogaye mar ODM Raila Odinga e wi wach mar miyo counties omenda moromo. Migawo mar omenda ne omiyo counties bilion 405 e iko muom mar 2025-2026. E wach mar pogo pesa ne migepe ma dhi county en wach ma pod walose. Bill miluongo ni Divisional Revenue Bill nochwa sekalo yod bura mapiny kendo watere e Senate kendo jo Senate be dhi kode mbele. Ang'eyo ni okwabi koso mokwa winjore e kind Senate gi od bura ma National Assembly. To kakise winjo ni budget wang'ado kabisa nikech pesa mantie wadak gi kakwa nyalo. Wadag ni pesa ma wan go imanyalo tiyo go mokwa hol pesa mang'eny. Omiyo wadwa nwa wach ni gik moko pesa mang'eny mitiyo go mang'eny to onge, but wabro winjore gi Senate saman e bill no chopo mediation. Wabro winjore kod gi mondo wane ka wanyalo loso duol achiel. Wanyalo medo gi matin kapo ni nyalre mana ka wang'ado kuonde projects moko ma wan go mwakelo wamiyo gi, lakini weche tok ber ahinya weche mag medo pesa mang'eny. Kendo jakom be wasebedo ka waloso go weche mag pesa go, kendo en be ong'eyo kaka economy chal. Wasebet kode piny, wasepimo ne obi oyie ni wamany gimoro wamed, but pod waloso kode gi jite nyaka president. Bas wadhi yo moro machuok kudugo bang' daka matin taneno kuseoro ote magu ka endi Ramogi TV ma Pastor Omonjo tiche mar game monyenyore. Waneno Ramogi gi jaoda Sara Tieno gi nyithinda kaka Mary, Esther, Lucas, Julia, Cyril gi Judy gi Yuel Atongo gi Olo Oyanda. Ero kamana ahinya Pastor. Ramogi TV Trevor waneni mos wan kod Otieno gol kod Ochieng' gol awuoro kaka Ker William Ruto. Wabro neno warite higa mar 2027 Gachagua to rumo ma endi George Luga mar Alego. Ero kamana ahinya. Weche manyien chopono maler nyakwar guok ma Frank ka wuok ka Bondo Misambi Pombo. Ero kamana ahinya. Nga matichelo bende ntiere ka Ramogi TV an ata agena nyakwar Arua mar Kisumu Tiengre. Awuoro gima lakteche nyokoso kuom bago ng'anyo mamuol maonge lweny kasto bila bokore to gogi gi tear gas. Ero kamana ahinya. Nyinga Arusha wuod Kanyimach Ramogi TV ler aneni gi jodalawa. Ero kamana ahinya. No kama chielo bende ntiere ka aneni maler kan Kisumu dala gi Sis mano Janet. Ero kamana ahinya. Neno kama makamu bose orote mare makamu no winje liel moro kiwacho wach moro kacha ing'eyo ng'ata lakini neno kipenga. Neno ni mos na baba Molo wuod Nyalego kako tero demokrasi no
kaka wadware to Ruto to goyo political wing. Erokamano ahinya Makamu. Waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya tano kan nitiere machielo kendo Trevor winji maber sana dala kan Mombasa ka sani kaka jakom oloso kawuono Mombasa onyisowa ni en government full ma wuod ambira. Erokamano ahinya. Waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07223 Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Aneto joma de her ma wenge gi de mori kuoma ni na chak maber. Koro gembe gi chak timo ohala ni. Akwagi mani ka gitime ochake gi pesa moro ma ata padali. Kiko chake gi pesa matin. Ko chake gi pesa matin to podo dhi mapodo. Aparo ni motor insurance kambi maber mogik man machiegni manyalo konyo weche mag motor insurance NCIC. Nyasaye nyalo kawo ng'ato sa asaya. Koro ka janyuol odhi nyathini budong chien ka to ere kaka obudhi sikul. Koro momiyo watemo jiwo jonyuol mondo gipare nyithindgi gibi gikwam gi nyithindo chieng' moro ko gik nyathi dhi sekondari tionge pesa. Tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ere kaka pariniti nyalo timo arus gi ng'ato moro machielo kae. Mano gimano kanyal yie ni moro timre ka pod angima. Ajibu we awachnie. Chalni waya ni ong'e yiero nyako. Atemo wacho an bende parinit berna. Agombo no bed chiew wadwa. Ere kaka iniyie gi kwayo mar Varun? Awacho ni ok apar ka en ng'ama ber kuom nyari. En bende ok osomo. Donge ni ng'eyo mano? Dakika 15 kende. Kasto bang'e wabiro ringo. An ang'eyo ni kata ka ringo mama biro ng'wonona. Erokamano kuom keto Ramogi TV kane gavana ma Trans Nzoia George Natembeya koro giko neno owe kod rambun mar siling 500,000 kano donjne kod ketho mar mibadhi e yor chiwo rak kod yudo yako mwandu mar piny owacho ataro mar chik. Ketho mabende nokwedo. Jang'ad bura Charles Ondieki kata kamano e ng'eto mare nochiwo chik madino ne Natembeya dhi apisi mare ma Trans Nzoia kuom ndalo 60 kaka yor chiwo thuolo makare ne duol makedo gi mibadhi EACC timo nonro margi. Natembeya bende ok oyiene dhi limbe pinje maoko ka doho ok opuodho. Burano ibiro winj kendo tarik 3 dwe manyien. We are releasing an accused person on bail, even where it is shown that they will attend trial. We are releasing them on bail will prejudice the trial and therefore the integrity of the trial. This court has a reason, a compelling reason to deny them bail. Your Honor, what was so difficult with just summoning to court, telling him to appear in court on such and such a day? Why all the drama? Arresting the man and putting him in custody. There is no way in the charge sheet that says that the governor abused his office. There is no way in the charge sheet where there is a charge of conflict of interests.
3 questions for dissemination have commended themselves as follows. That the first accused undertakes not to interfere with witnesses and or evidence. Roman 2. In order to allow EACC to secure evidence and witnesses, if any, or if there is further evidence to be secured, the first accused is prevented from going to his office at the county headquarters for a period of 60 days running from today. Kwa kanyo jopuonjre makwan gi milion 1 dhi koso thuolo mag somo e komenda mar 2025 nyaka 2026 ka riwruoge makedo ne ratich jopuonjre ywak ni poni budget opuodhi kaka en sani. Migawo mar somo en achiel kuom migepe madhi hinyore ahinya to kaluwore kod omenda manok moketne. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Kodong mana jumbe matin 2 to migawo mar omenda yango budget mar komenda e 2025-2026 jokanya mopogore pod medo golo pachgi ewi budget no mapodiko. Riwruoge mopogore mok mag piny owacho e sekta mar somo koro ywak ni migawo mar somo thechne omenda matin gima dhi loro ne jopuonjre makwan gi weyo milion 1 oko kaluwore ni bilion 12.8 moket ne som primar okrom. Kenya Economic Survey 2025 indicates that 8.2 million learners were in the primary schools in 2024. The financial year 2026-2025 budget estimate has only targeted to benefit 6.97 million learners, implying that 1.3 million learners have been left out. According to our analysis, there should be an allocation of 41 billion for the capitation for free primary education. This is computed at a rate of 5,000 per learner for the 8.2 million learners. Kotele kod riwruok mar elimu bora working group. Jokenera ticho ganda go bende oyago omenda mar chiemo ne jopuonjre skul moduok piny kata bed ni kwan jopuonjre skul to medore e komenda ne. In the year 2025-2026, the cash 3 billion, which was to target learners 2.8 million, which implies that each of the learners will only receive meals for 21 days out of the 180 days in a year. Allocate at least 25 billion for school meals for the target of 2.8 million learners. Jotelo go bende oseyo migawo mar omenda kuom rem chiwo lere windiko mar jopuonj e kidienje duto ka bende gikwedo chenro ma sirikal pod ni godo mar ndiko jopuonj e yor oraka tok done wito oko dwaro makamano. Further, there is no clarity and specific number of teachers to be recruited for primary schools, junior secondary school or senior secondary school. No mention of retooling for secondary school teachers or preparation for senior school in the 2026 and beyond. So there is no clear monies that have been set aside for this, so you cannot tell how much is going to recruit teachers and how much is going to retool teachers. Paro makamagi no chopi nyime od bura kawuono bedo odiechieng' mogik mar kawo pach oganda gigeno ni migawo mar omenda biro keto e tim parogi e budget mar komenda higa mar 2025-2026 mibiro som dwe manyien. We are telling them what should be done and then they fail to do that. I think there should be another reality check Kenya should put on them. Should be demanding that no, we do not want wastage or budgets, misallocation. We want you to prioritize and prioritize for the child, prioritize for education. Simpros Okinda, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Geto Ng'anya e sub-county ma Kuria West yuago medruok mar kuo kod maundu ka giseyo obila kuom nendo e tich. Ywak margi obiro bang' ji 7 yudo hinyruok moting'o mar lisasi e monj mane otim e chiro mag Geto Ng'anya e otieno ma tarik 19 dweni. Giywak ni monjno oketo ngimagi kama rach kendo koro obila nyaka kaw ting' mar kelo resruok kod kwe ne oganda modak e alworano. Nilistukia tu marisasi yakipigwa papa kutoka nyuma yangu. Kuna kisima hapo cha fuel. Sasa ni kama hawa jamaa nasikia walikuwa nakuja kutafuta hiyo pesa kwa hiyo kisima. Hata huyo mjamaa walimkata. Sasa kupiga ile marisasi yao kihorera, watu walianza kukimbia. Sasa kwenda kuangalia nyuma hivi nakimbia, nikapigwa risasi ya mguu wa kushoto. Risasi kama 5. Akaniruka, akakimbia kwenda sehemu nyingine. Lakini akaniambia nisubiri narudi. Lakini Mungu si ajabu.
Hakunipiga mguu, alinipiga mapavu na mkono. Niliamuka, nikawa na nguvu nikakimbia. Sasa haya matukio yametukia sasa hivi ni mara kama ya 3. Watu wanauawa. Unaona? Na hakuna usalama wowote. Na kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba hivi ile police station ambayo iliwekwa Gitunganya, mbona sasa hivi mmegeuka ni police post? Kwa sababu police station mimi ninavyojua maaskari wanavyoletwa pale inaletwa mpaka na gari. Na gari ikiletwa pale unakuta maaskari ambao wanaletwa kwenye police station ni maaskari karibu 30 au 20 na kitu. Lakini sasa hivi maaskari walipo pale juu ni maaskari kama 3. Wao karibu kusaidia. Hata wanafanya patrol kuanzia saa 1 mpaka hata saa 6. Watusaidie. Wadi yu moro machuo kodo kubang daka matinta no kuse urote maruka endie Nixon au moja gongo nyawita konik en Komarok wacho ni driver ni aneno ni kakelo no weche manyien yo maler mosna Ramogi TV mosna wuonwa retired chief Joseph Oriko kod minwa Kezia Oriko erokamana enya Nixon ma Vincent Wuodu Genya mor kakelo no weche manyien erokamana enya Vincent neno kama chielo kendo ntire kae ndie Sam wacho ni aneni kan rongo erokamana enya Sam Ramogi ler wan gi Jared Olo Samuel Ogenga Shemo Molo Min Lona Emmanuel Munga kod Jaka Mikola gintire Lambwe Owich Primary School ma Pastor Gideon Omolo kata Nyakwar Mikola kani Lambwe Owich Primary School erokamana enya Victor Sijenyi chini aneni maler sani yo makare ukilono wache maber kamana inya Pastor David Obala wache ni wanuyoma live weche manyien wawinjo kawan Kasarani mano Michelle ero kamana inya kumgidira Ramogi TV ka waduogo bang daka matin kikidhi mabura ina. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tutane nyathina. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi
Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Watika ni weche mag tuke ni kuom thuolo mokwongo timbe mawuok e kar chung' od bura ma Mwala dhi piem e lig mar FKF bang' Seth Ayanga e lig mar FKF alwora mar paw tuke ma Weta Stadium. Timbe 18 oseyangi ni dhi piem e lig makono mar FKF ka jakom FKF ma Machakos Nur Abdi wacho ni chenro mar FIFA Connect e pacho ka endi osenyono atamalo 50. Mvuyana FC ema noyudo joloch e tuko siep mar chaka Ayanga ligno bang' loyo Galactico gonde 2-0. Leo tulikuwa kuna community shield ambayo kwamba ni launch ya liga ambayo kwamba itachezwa hapa Mwala. So leo tumeanza, next weekend tarehe 25 ligi ya FKF Mwala sub county itaanza. Imeshirikisha team around 15 team zimeregister. Criteria ya kuingia team ni registration na affiliation per team. Wanacheza vizuri sana. Hata vijana wangu wacha wangu, uzuri wenu unacheza kama Arsenal. Unapenda game ya chini cha wangu. Tuko na uwanja wa Chamoi Primary. Yaani uwanja kubwa sana. Ene tafuta tinga, tutengeneze uwanja Chamoi Primary. Chawango tuko na uwanja kubwa which can even accommodate 2 football pitches. Bas wadhi yweyo moro machuok oduogo to donjo kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wadhi go mbaka gi welo modhi Almo osechopo e studio ka endi. Okil Joshua Nyamuri osedonjo ka endi kendo gi Frederick Okango bende men ja siasa wadhi go wache yamb siasa ma higa mar 2027 ochomo kanye broadbase ni ochomo kanye jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua bende ywak ni dwa nege Orengo bende jalni nitiere joma siemo wang'e weche ng'eny weche mag siasa ka wadhi go kodgi mbaka mondo nyene to piny ochomo kanye mane mbaka mogo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Dakika 15 kende, kasto bang'e wabiro ringo. Anang'eyo ni kata ka ringo, mama biro ng'wonona. An nyaka dhi wachne Yura gimoro amora matimre ka, ni nyathine ochano mar pondo kae. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go
materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich 2 saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Ka bende tich 2 ka tich 2 nyaka monga jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich 3 ka tich 3 nyaka monga jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich 4 nyaka monga jwang wakelo ni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wendo modhialo sechopo e studio ka endi Joshua Nyamori nitiere Nokil to gi Frederick Okango jasiasa wadhi go mbaka e yamb siasa mar higa mar 2027 kumo chomo jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua nyicho golo pati ne to ywak ni sani koro idwa nege weche ng'eny e pacho ka mane ka mwachake erokamano ahinya kuom wasichi ujotelo. Nyamori wachaka ni kodi ni yamb siasa ineno kochomo kanye nikech mano go kodi mbaka mogika ne DCP ni poko yao sani koro kele to be idwa neg ji e kanyo yamo ni chomo kanye yamb siasa. Trevor neno ngane former deputy president Rigathi Gachagua kawacho ni idwa nege
to oken chieng' mokwongo ma Rigathi wacho ni dwe negi. Samoro aparo ka ni Rigathi Gachagua ochalo nyathi matin minyiewo na ing'e Superman. Superman mano inyiewo lewni machako mar Superman makwar gi bulu ka koro paro ni en Superman. Paro no ng'ama lich kabisa. Nikech ok inyal bedo ng'at achiel miparo ni ng'ato ang'ata dwa negi, to in the most important thing manotimore Kenya nyaka ne Kenya chakre. Samoro aparo ni en ng'ama ade ong'ie wiye ni to be en tamam. Emomiyo neno kana apenjora ga ni to ka President William Ruto ne bet ni ng'ani notiyogo higni 2 be ong'ama tek ndi. Ok ane the impact mar chama mar DCP. Gimomiyo ok ane impact mare en ni nyocha ka ni pange ne odhi timo launch to ni paro ni en gima dhi bedo malich magode madhi barore. To ka oduogo time tedo ni wajumbe kia 3 kia 4 emobire. Wajumbe ma kata ma masawa te ong'anyo ok odhiye. Jopiny yudo ka matin ema nodhiye. Kiduogo ing'iyo gimotimore en mani apart from lweny mowuok kanyono, king'iyo gima media opik to kine ka nitie ni ideology gima gichung'ne motegno ma giwacho ni wan kaka chama chieng' moro koro kawo telo, because chama iloso mondo kawo telo. Nitie magi ma mwabro timo malokruok. En ni gima giwacho ni jibro mako itgi kama. Ok ane gima gino gine. Ok ane no wach mar DCP ni. Ene kalausi manyalo chapo yamb siasa koso oyo. Erokamano Mbija. Aduoko ne erokamano ahinya. Ing'e ni Rigathi Gachagua ok nyal koro nyiswa ni sani koro en Gachagua Rigathi. En ma Rigathi Gachagua mwang'echa. Kane Rigathi Gachagua noyier jalup ker, no defend sirikal mar Ruto, ma kaparo kane ng'anyo mokwongo mar cost of living, mar nengo ngima ni malo, mane Azimio obago ng'anyo. Jowa notho, jowa nomaki, jomoko nohinyore, nyaka sani nitie joma pod ohinyore, mapok nochango. To ndalono nengo ngima pod ne ni malo, pesa ni kwalo, ji ne tho inego. To Rigathi Gachagua koro sano wuok ni koro en Yesu, ni en makoro iko yo, en Johana Jabatiso, en makoro iko yo, makoro oloso yo ne jawar mabiro. Ni sani koro odwani mondo jo Kenya owinje ni koro tek peto ite kama, ni koro winja uru, nikech sani koro an aselokora, an koro alokora Saulo, awuok Solomon koro an Saulo. Winjuru gima wacho, nikech gima wacho ni manyaku winji. Mano miriambo. Nikech Rigathi Gachagua en mana Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua pok no winjo ng'ato, onge ng'amo biro winjo, onge ng'amo winjo sani. Namba 2 Ombija. Kane Rigathi Gachagua o launch party ne miluongo ni DCP. Party ne ni mana kaka okilo wacho. Ne o kele ma iwinje ma ne waparo ni odhi bedo gima lich ma gima biro gi mbi. To gima nwaneno en mana dhawo. Bunde wuok kacha ma kia ji gore. In mano ng'ama nyalo unite Kenya. Mano ng'ama nyalo riwo oganda. Mano mangal party minyalo dhiye. Mano be party ma in kiparo ni nyalo kawo loch. Party iloso mondo dhi okaw loch. To kani ng'iyo party neno, onge gimoro amora ma giwacho mana wach William Ruto. Ruto must go. Ruto must go. Policy iwinjo Mbija. Kiloso party, chik wacho ni party nyaka bed gi agenda mar kelo dongruok ne oganda. To golo Ruto ken kelo dongruok ma oganda. Rigathi onego nyis jopiny ni ang'o modhi timo e weche mag ngima health, ang'o modhi timo e weche mag gendo skunde, ang'o modhi timo mondo mi rowere tich, ang'o ma Rigathi dhi timo mondo los barabara apaya, ang'o ma Rigathi dhi timo mondo mi kel pesa e gwenge mag counties. Mano Rigathi ok wachi. Rigathi gi lange wacho mana ni Ruto must go. Ruto must go. Koro an kipenja ni to DCP ni biro kelo lokruok onge. DCP onge madhi kelo lokruok. To king'iyo jomoko to keto koro jotend party
Begina ng'ina jok moko waseneno. Linturi no aneno gimo inotimore fertilizer ng'eyo. Malala dong no riembo UDA kelo kacha. Jok moko kelo mang'eny go. Mago jo waseneno, mamoko no riembe party moko be nigi cases moko kucho. Koro an kang'iyo DCP manono malongo. DCP en mana kiosk moro mabedi gadi koro wacho ni endo do uso mana mandas ne moro kanyo. Mandas no to usa. To kik jo Kenya bed gi geno mora ni DCP biro kelo lokruok e Kenya ka ok no kel ngang nikech Rigathi Gachagua ok nyal bedo koro Gachagua Rigathi en mar Rigathi cha to kilingi ni wacho ni owacho sateni Ruto must go tok mane chakruok mar lokruok nikech mane kama ji te nyaka chak bon nikech gin kaka DCP gi wacho ni gima jatend piny Kenya osetimo oseinyo jopiny higni mang'eny omiyo en ema nyaka kungo wuog monde eka koro ikelo chenro moko mowacho mopogore gi yani dongine gi adieri moro kanyo must go kunyal bedo ideology Ruto must go ni mani ideology nyaki nyiswa ni inichunga ang'o minyalo timo mana kaka Fred wacho maloyo joma nie telo okay kawuono President William Ruto audio launch audio chiwo kifungu ne ji 13,000 to neighborhood no bro kawo ji 13,000 ka ji teo yudo utegi ma di yudo affordable housing king'iyo gi to gin joma nyo odak Islam mamukuru no okay to mae gima ne Rigathi wacho ni magi marach manyako okethi kapono bedo telo gima do nyiso wa ni ere solution mobro bedo go ne ng'amo dak mukuru cha ere solution mobro bedo go ne ng'ama nigi ute manyalo mukore makoth muko pile kanu place gi nyakach okay kama gi onge go then he has nothing to offer emo mi anyisi ni Rigathi Gachagua guma na koko enena koko ma out of koko ne kitemo ng'iyo ni to ang'o ma ng'ani wacho to onge ino ka ng'amo chako lusa ka radio mobedo switch on to oyuak ni sani sirikal chalo ka gima idwa make ni nikech wach mano wacho ni ka kwalo bulu to dhi kelo tulo manowuok higa mar 2007 notimo makosa koso nowacho adier ni ka no kwalo mbulu to ji nyalo biro hinyore nowacho adier koso mokwongo mago gira Rigathi Gachagua ok en gima lich ahinya kidhi e kot kacha anane kot pile tiru ka nitie ji mang'eny momaki kidhi e jela be ji opong'o so obiro bedo mana wan Kenyan momaki kaponi make but secondly en ni gima nyo nyise ni owe chiero adhola manyalo kelo koko e Kenya ka okay inyalo wacho pachi gimidwa ni otim inyalo wacho gik moko nego tim to kinyal threaten ji ni ka gima otimore to nego wacho ni 2007 bro bedo Christmas party manyiso ni lweny bro bedo Kenya ka moloyo gima nobedo 2007 okay mano chalo ng'ama odhi Israel to nyiso ji Israel ni kapono kutimo gima dwaro tubro neno gima nuneno ndalo Nazi 1939 to 1945 e gine Germany okay chalo ng'ama nyiso jo Kenya ni ibro duoko gi ndalo emergency and so on and so forth nyaka wakweri Rigathi Gachagua ni jo Kenya no move on moloso katiba manyien mowinjore moloso chike mar kelo kwe mano wacho ni wanyalo go siasa wanyalo disagree wanyalo compete to nitie gik moko inyal timo omiyo nolos chike manyien ma outlaw weche mag lweny to outlaw weche mag hate speech and I believe kaka wakili ni giminya tergo Rigathi Gachagua e jela e court nitie to ken wach mano wacho ni ngejin wach mano wacho ni inyalo ter ng'ato e court ni wacho ni atini lweny nyalo biro wuok kokwalo mbo kinyiso ng'ato ineno kiwacho ne it depends on kaka iwache ni ka poni ng'ato kwalo mbulu kata ng'ato kwalo mbulu let's assume ni odhi kodi wadhi ochung' kodi Trevor ta kwalo mbulu okomi nafas mar kelo tulo ma wanyalo neno gima ne waneno 2007 ji notho nitie joma oduogo Kisumu koa Naivasha
ka mama oting'o wi chuore e gunia. Okay? Ne kineno pichni ma joma nowang' e classes maneni Naivasha. Okay? Nitie mwandu manokethore. We can't go there at whatever cost. So inyalo wacho ni kapo ni ng'ato temo kwalo kura, tibro kawo ne atua molore gi chik. To ok inyal use mistake moro ma ng'ato nyalo timo to be a justification mar timo gik mar unlawful manyalo kelo lweny. Okang'o nitiere joma wacho ni Rigathi nochogo mana jotelo ni kapo nono ni ukwalo ombulu to ji dhi gore. Mane gima notimo to jomoko ka ng'ato ng'isi ni kiluwo yorni tidhi donje bugo makosa ni gani? Iwinjo Ombija higa gana 2007 2008 ji notho Kenya ka, jomoko nogol kuma ne gidake nyaka sani pok gidok, jomoko notong' lwetgi, jomoko nogol wengegi, ji nogore nikech siasa marach, ombulu mokwal, siasa marach mano kel gombulu mokwal. Rigathi kane wuoyo to wacho ni kapo nono ni William Ruto okwalo kura to dhao mani nitiere kind oganda ma jo Kenya higa gana 2007-2008 biro chalo mana Christmas party. Tiende ni gimotemo wacho kanyo wacho ni kipo ni gima kamano timore kata winja to ji dhi gore. To en owache nikech en kaka jakanyono ma jasiasa nikech odwa chung'. Tiende no nyiso jo Kenya ni en kopo no yombe kata kopo ni candidate ne oyombi to gibiro kelo tulo. Mane interpretation mamiye. To bana en gima rach mogik nikech oparo na kuma wayaye. Ji notho. Jo gwenge ma Mount Kenya notho. Jo gwenge ma Nyanza notho. Jomoko nohiny. Ok wadwa kuno. Kane katiba manyien obiro omiyo ng'ato ka ng'ato ratiro mar donje party modwaro, chung' gi party modwaro, loso party modwaro, wacho weche modwaro ei ratiro mar chik. Bill of Rights. Noket kamano. Koro gik mowacho ka en mana timo threaten ni kadiponi gimano jatimore to kik timre. Tanada kone onge ng'ama otamo Rigathi mondo go siasa. No segole sani onge tich motimo gimonya timo mana siasa no. Otim siasa ma ok dhi tungo ji. Otim siasa ma dhi kelo maendeleo. Otim siasa ma biro miyo ji paro mar ng'e ni Rigathi ni to biro gi paro mane ma en go maloyo paro ma William Ruto nigo. Paro mane ma en go maloyo paro ma Kalonzo nigo. Paro mane ma en go maloyo paro ma Matiang'i kata Martha nigo. Mano pok onyisowa. Teno nyisowa mana niya must go. William Ruto must go. Oluongo Ruto muaji, muizi. In ka ng'ato luongi ni janek, jakuo, janeko. Mano ng'ama yanyi koso kiyanyi. Koro kipenja gik ma Rigathi Gachagua wacho ka gin gik ma insight ji manyalo kelo tulo ka kendo nyaka kwere. Koro kane an gi Rigathi to dar dhi ir jopiny to wacho ni oyo gima na wacho ja dhoga nobuoth akwa ung'uono mondo chake yo maler ogo siasa maler to kokela agoko. Nikech Rigathi ni kinya paro higa gana 2023 ndalo ma maandamano mar cost of living owuok. Rigathi ne dhi ofis sang 10 gokinyi. Osemondo ogo pichni ma eno donjo ofis oketo file gazette moko ket makoro ochokore kama ne osomo ni koro ni en orito jo Azimio mondo dhi e pap mondo odhi onegi. Binya paro kane mtok Raila Amolo Odinga anane maandamano no ogo bunde to en mane jalup rais. Obedo gi jo tend polisi e ofise komiyo gi instruction mondo gima gitim. Mano gima wuok nyawilgo omiyo sani wadwaro kwe. King'iyo biseno no tayre mora ma wang' Migori, biseno tayre ma wang' Homa Bay, biseno tayre ma wang' kata mana Kibera. Onge nikech jowa osekawo kwe mowacho ni wan wasetho mang'eny, wasehinyore. Sani gima wadwaro maendeleo. Wadwaro maendeleo. Maendeleo ni ok debedi ka tulo nitie. Koro konu Rigathi Gachagua niya tulo ok wadwaro kwe. To kodwago siasa maber to nyis jopiny ni en ang'o modhi kele weche apaya.
Nyithindo ma ok dhi skul maonge skul fi, ang'o modhi timo? Mama mboga, ang'o modhi timo? Jobodaboda mantiere Korowe, mantiere Kisumu, mantiere Kabondo, Kasipul, ang'o modhi timo negi? To kiwacho ni must go where? Must go where? Must go where? Mane gimwa penje. Must go. Lakini, ka must go ni en mana mar kelo tulo, kara must go ni no in manyaka kodi dhi. Okay. Okil matin ni makosa mar Rigathi oken ote mare, en owuon kaka jaote. Mae gima ji yuago, nikech gima ne okang'o wacho ni ndalo mane giyuago wach mar cost of living, nengo ngima moidho malo, ne ok en kodgi. Pok olokore nyaka sani, lokruok oseneno matin, to pod nitie joma yuak ni ngima ni pod ni malo, mibadhi pod nitiere, to jomoko donjo e sirikal. Matin ni shida mar Rigathi ok en ote mare, en owuon kaka jaote. Shida mar Rigathi chakre gi en kaka en dhano, kaka Rigathi, aito gi gima owacho. Okay? Kaka Rigathi ok osenyiso ranyisi mar telo. Okay? Ma samoro jo Kenya paro ni ne en mistake ni no oyudo nafas mobet e kom maduong' mar deputy president. To kobet to en mana ng'ama ne pogo ji, en mana ng'ama kwedo ji, ni un nokugo kura, un uonge shares. Okay? To katiba dwaro ni jatelo nyaka bed jatelo mariwo ji, jatelo nyaka bed jatelo makelo Kenya kamoro achiel. Sirikal gi mwandu ma jo Kenya nikech wate wachulo osuru nyaka konywa te, and nyaka kony jomodhier moloyo joma nego. Nyaka ng'eni to sami ipoge be ipoge ne jo Kenya te. Okay? Mani neno ka magi values mani katiba mane Rigathi oko represent. Ademo miyo ni neno ne parliament no riwore, masini to riwore, ma jo Kenya mano chiwo patgi 65% no wacho ni mae ng'ama rach mokoro mo gibedo deputy president mondo thiche oko mano thiche. Okay? Kakoro dhi oko, ng'amo bedo impeached, ichalo ng'amo tuwe motere jela. Ichalo ng'ama dokisungu wacho ni bedo banished. Owiti oko nikech timbe ni maricho. Ichalo ng'ane jajuok. To jopiny wacho ni juok ma kama ok wanya dak go, in didak kendi. To kama en tieno, ema pod otemo nyisowa ni en emoriek kendo en mong'eyo gima onego timore. Malowo wa jo Kenya mane owacho ni ng'ani is not fit to hold a public office. Okay. Ng'ato ka Rigathi ok onego bed ni en ng'ama loso kata, en ng'ama onego bed ni bet oko mondo ling thi kapo dwa ni podo yale court to yale case ne kapo ni court chieng' moro yiene te koduogo kod siasa. Okay. To pono ne yamo no loko mano Rigathi. To koro nitiere Kalonzo Musyoka, nitiere Eugene Wamalwa, nitiere Fred Matiang'i ma koro donje gini joma ne ni Azimio chon. Pono ne jogo riwore kaka gin no. Ginyalo tungo siasa mar broad based. Igeni kidwa ng'iyo ni to ka giriwore ka gin no be ginya tungo broad based. Ni koro kome Rigathi koro kome. Itemo ng'iyo ni to ng'ato ka ng'ato nigi mbi marom nade. Okay? Eugene Wamalwa en ng'ama kadhi ne poni ok en part of Azimio. Mondo Azimio na miye teko to yiene ni area mano dhi chunge ji cha owene ni mondo ochunge ji. Ok apar ni nobedo kata gi mjumbe kata chiel. Okay? Kata en ok apar ni onyalo chung mo win any election. King'iyo Kalonzo Musyoka ok en jasiasa manyo chako siasa sani. Kalonzo Musyoka ne en minister in the 1980s, kapod wan nyithindo mathindo, and 1990s. And all along, nitie jomodonje siasa bang'e, mosedongo mokale, mamoko dhi obedo president. Okay? For instance, even though Jaduong' Raila Odinga no kuongo ne siasa, to Jakom Raila Odinga no tuwe mogole siasa kuom higni mang'eny. To no duogo modonje siasa mo run for election 1992, mano dhi mokalo Kalonzo ma obedo gi almost support ma 50% of Kenya. Okay? Now, President Uhuru Kenyatta, nyathi ti Kalonzo, no biro mokalo Kalonzo, modi obedo president. President William Ruto, be kijana ne nyathi ne Kalonzo, be no dhi mokalo Kalonzo. Kalonzo king'iyo support base ne, tere ke support base ne poko kaloga Ukambanika, ni mani Eastern Province ka. So the question is, be en gi mbi monyalo kalogo Ukambani.
King'iyo ng'ama nyie wacho kendo cha. Nitiere Kalonzo, nitiere Martha Karua. Kata mana MCA moko kelo mo. Be nom kelo miyo kata MCA. Kata MCA moko miyo. Fred Matiang'i ok kata ng'ama onego bed ni wacho sami wacho jotelo. Okay? Because gik ma Fred Matiang'i represent kan iwinjo gik ma nowacho, gik ma notimo ndalo mane en gi telo, gi teko mar telo. To waneno mana human rights abuse. Waneno mana kuo mar mwandu jopiny. And so on and so forth. The other thing, Fred Matiang'i pok obedo jasiasa. Uhuru Kenyatta nogole corporate sector to kete minister mar education, ai to kete minister mar internal security. Kama notie ga oko. Siasa en nyaka idhi ilumbri gi mama mboga, gi jaboda boda, gi ng'ama yuana e rech. Fred Matiang'i kiseneno kako loso, ok en ng'ama ong'iyo lombore gi bedo jambola. And therefore, okane kata mana thuru gi kucho manyi wach ni jioro wakecha. Ineno ka ne obedo gi mbi mara few hours. After that, biwinje. No se do. Okang' ini neno nango magi joma ni un godo e sani koro gichalo joma kwedo matin ke chudonje broad base. An kipenja. But joma nyalo uche wacho ni onge gima ginyalo timo. An to ok da uchi ng'ato. To adieri makende ni sani nitiere weche ma ok dhi maber. To weche ma ok dhi maber go inyalo losgi. To jatelo madwa telo ne ji nyaki bed jatelo sana jatelo mada bedo ker president nyaki bed jatelo no manyalo yudo kura e gwenge mang'eny ne county 24 nyaki bed jatelo no manyalo yudo kura kamora mora ma kidhi kama tiwachi. Koro jogo moko kuomgi kiwinjo to ok ong'egi beyond gwenge kan iwinjo omiyo wakili Nyamorikoni ni jatend siasa machal Raila Amolo Odinga kowuok sani no dhi Samburu to lalora ni to dhano osepong' baba Matiang'i bede dhi Samburu majilo ni Matiang'i ok nyalre. Emomiyo tiende ni nyaki tegri e siasa ka igni mang'eny ma nyaka jopiny ne ni to ang'o migori ne, ang'o michung' ne, ang'o minyalo timo mondo icheng ngimagi eka giyieri. Koro kaduoki to wacho ni to jowagi osiepewagi be dipo ni ginyalo loko weche siasa gi ma must go ka gidwaro no. An kipenja tanyisi di okane kanyalore. Gimomiyo kargi no. Nekech mokwongo an ing'eni ahero bedo objective. Wago kwan. Wawach ni osiepo minyoro yuda chung. Koto yiene ni adhi chung weche ni otieki. Ng'ama dhi bedo jalupne e grup cha. Kalonzo dhi bedo jalupne. Matiang'i dhi bedo jalupne. Aya, wawach ni ka osiepna ma Kalonzo Musyoka miyo. Wamunyoro de bedo jalupne. Matiang'i dhi bedo jalupne. Tiende ni gi kacha. Onge chenro magin go maginyalo wacho ni wan waseikore kendo wan budget wa en ma, alternative budget wa en ma, wan agenda wa en ma, wadwani mondo jopiny ogonwa kura nikech wachung' ne gima kama. Gima kamano e siasa mar agoko ni ok nyal timore nikech ng'ato ka ng'ato nigi personal interest. Ging'iyo ni an maromo. Mane kaka William Ruto dhi chamo jogi gi breakfast kacha. Iwinja? To nitie joma wacho ni kura ma higa mar 2027 ni ok dhi goye ne ng'ato, idhi goye kikwedo jatelo masani. Iwinja ombija wa mona nyisi ng'ata mochung' in the me tari chieng' ma ji dhie go ombulu ng'ato ka ng'ato biro wuok kodgi kata ode to dhi e ballot kacha okabi penyi ni ombija dhi agochne ng'a jogi biro yudo kosego siasa gi ma giwinjore to chieng' no ka jo Kenya oyudo jatelo ma gidwaro gibiro goyo jatelo no kura. To sani ok nyalo wacho ni ng'ama dhi yombo en ma nekech higa achiel higni ariyo lach e siasa lach ahinya ma onge gima diwachi. To gima ng'eyo ni jo Kenya kuma gintie sani nitiere pek piny moro ma giwinjo. To pek no ka dipo ni weche ginyalo los sani ng'eni koro wadhi e budget ni wadhi ng'iyo ni ang'o manie e budget kacha sana gwengewa makaluo ang'o manie e budget kacha manyalo konyowa. Be nitiere e budget kacha
pesa madhi loso ndere, be nitiere budget kacha pesa madhi tero nyithindo skul, be nitiere budget mabadi loso cha pesa madhi miyo mine gi rowere tich. Ka nitie, tang'o ma mono jowa mondo gone ng'ama nokelo pesa no kura. Okay? Koro mi anyisi ni gigi dhi chenjore. Gigi dhi chenjore. Ng'ama obiro gi siasa ne mar thuoji, jo Kenya bong'eni ma ja thua. Ng'ama obiro gi siasa ne mar dongruok, jo Kenya ng'eni ma be siasa mar dongruok. Koro jo Kenya sani itgi osetegore. Ging'eyo ka dipo nono ni nitiere ng'ato ei joka manigi siasa mar dongruok, jo Kenya biro winje. To ka onge, jo Kenya biro winjo ng'ama nitie. Mano e gima biro timore. Nyamori gima penjo ni nikech nitie kata kodhi Siaya kode pod nitiere mutni mar siasa mang'eny. Kaka jadwe Rengo James makore en gavana ma Siaya. Nitiere kaka sani jotelo moko nitie masoko wang'e. Nikech ochalo ng'ama dwa pingo broad based ni matin. Nitie gimoro Rengo ng'eyo ma jotelo kia, koso nitie gima jotelo ng'eyo ma Rengo kia. Ing'eyo ni problem ma jowa ka Orengo gi nyong'o en ni gidagi yie ni piny lokore. Okay? Pod gine kama ne gitime activism ma 1990s. I dare say ni for Orengo to samoro pod behave kaka mane pod en student leader in 1977, 1978. I keep saying ni Orengo sani onego ng'e ni ok en activist manie street, en jatelo monego bed ni konyo jopiny solving problems mag jopiny. To telo mondo solve problem mag jopiny en nyaka iti gi jotelo moko, nyaka uriw paro kaka jotelo. One, onego bed ni wanene ka en ng'ama oriwo jotelo ma Siaya. Aeto tudore gi jotelo te manika luo. Aeto bang'e no ogiriwore gi jotelo mantie other parts of the country, to especially kaka en president ma county, onego bed ni obedo gi diplomatic relations gi jatelo ma the national government. To kongiso no wacho matimore mara. No. Gimoro karacho. Wan giri ingeni king'iyo katiba. Katiba omiyo ng'ato ka ng'ato tich. Okay? Wan kaka jopiny wanyalo guko kwadwar. MPs omigi right mar represent wa parliament mondo giwach gima rach e parliament. Governor tije mondike katiba en ni mondo oti gi cabinet ne mondo resolve problems ma jopiny nigo e county ne. To wa accept ni resources manie county okoromo. Resources moko mang'eny pod odong' e national level. To resources manie national level gin resources milara. Okay? Gichalo od doho ma ng'ato dhako moloso mamit ema yude mang'eny motero ne nyithinde. Okay? Kata kama kika orumo to pod onya duogo jaduong' golo ne cham manodong' e mondo ma jaduong'. Ni mae dirit go nyithindi. Okay? So we expect ni gibed joma kech wasekuko kendara, gibed joma nyalo bedo jombola, gibed joma nyalo riwore gi jatelo ma president. Nikech mae be ok en wach mwawacho, mae en wach ma jothuru oserwako, emomiyo jatelo mar ODM to gi president Raila Amolo Odinga to gi president kaka jatelo ma UDA nodhi moriwore owinjore 10 points. Magi wacho ni magi gik wadwa ni walu kamoro achiel. To mondo gilu gigo kamoro achiel, dwaro ni mondo jotelo mochung' ne sirikande matindo gi mondo riwre gi jatelo mochung' ne sirikal maduong', mondo budget, policy gi programs mag sirikal obed ni aligned ni kapo ni problem ma Siaya en pi, to make sure ni ka pi pesa ma Siaya koromo to wanyalo yudo pesa mo from the national level. And kiki winjo sani the CS mar finance kaloso kowacho pesa magisetero kaluo madhi loso budget mabiro ni, madhi loso ndara, madhi loso weche mag pi, madhi gero siptande. For instance, kibiro Kisumu, owacho ni nyocha county government ma Kisumu ne nyalo mana allocate 300 million ne Russia. Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. To sani e budget mabiro ni giketo ne 2.8 billion midhi ter kuno. Gino koter nikech koko moro ne gore ndara. Gino oter nikech nyocha jotelo bet piny mowinjo problem jopiny
motero wachni ne president ma president oyie ma giketo budget masani kodhi e parliament to kendo chairman mar budget committee no ok en jadhot moro en wuodwa ma atandi. Okay, so gigi gin gik manyalo wacho to wache ot ogendni moko ka oguga koke ka ter mwandu thurgi gibet ga e boardroom to giwacho weche go to gik ma giwacho go gidhi gikete budget to gikete government programs to gi implement. Okay, okango pogro ke paro ken wasigu makosa ni kanye ko rengo sie machiela ri adek moneno ko kdhi maber kichen be jo jatele ne governor masia iwinjo mbad ombija mia ko mar mbadi chiemo kanya sai gibe ombija pogruok e paro ken wasigu ayiego to ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mana kaka Raila Odinga nowacho nigi ratiro mar wacho gima onyalo wacho e lo chik to pend chik katiba wacho article 6 wacho ni national government to gi county government biro tudore e winjruok mar paro. Jokisungu wacho ni consultation and cooperation. Iwinjo to ka in jatend county government to iwuok oko yaw tulo gi jatend national government to pend chik auchiel kata nyisi ni nyaki tudri e paro gi jatelo mamalo cha. Ere kaka jogi mitelo negi e county dhi yudo konyruok ma kelo gi tudruok ni gi jatelo mamalo cha? Ok nyalre. Emomiyo wacho ni kata mana ratiro ma wan go mar wacho gik modwa wacho go chik okilburu nitiere limit momi mar wache. To bende kiseng'e ni jatelo mochung' ne oganda mang'eny to nitiere gik monegi wachi mar sero maendeleo kata dongruok ne jogi nikech siasa ma Kenya waseng'e kaka dhi. Ka ikosana gi jatend piny to chances ng'eny ni ok ibiro keti tenge to mano gima wang'eyo. Koro an ka aduoki malong'o ombija en ni inyalo wacho gimidwa wacho e sami da wache gi jomidwa wache to nyaka ing'e ni to gima wacho ni ere kaka odhi konyo jogo machung' negi matelo negi. Koro gimoro amora Governor James Orengo wacho kadipo ni gino biro konyo josiaya to mano ber, to kadipo ni en gima ok bi konyogi to onego change tactic matin. Kata kowacho gigi to wache yo moro mar diplomatic ma bende kelo osiep to kendo kelo dongruok nikech Orengo ken jasiasa manyoro en jasiasa motegno mong'eyo ni gine nya wacho kama ok anya wache kama kendo ong'eyo kuma pesa dongruok yae, ong'eyo ni pesa gi ya national treasury ong'eyo. Koro an ok ada wuo mang'eny weche Orengo gi nikech mano ok siasa ma wadwaro. Siasa ma wadwaro kaka rowere sani en siasa mar loso osiep, en siasa mar dongruok, en siasa ma wang'eyo ni kadipo ni watiyo gi ng'ato kaka sani nitiere broad base tang'o ma Ruto osingo ne jowa pesa di madhi Migori, pesa di madhi Homa Bay, pesa di madhi Siaya, mondo jowa wanyise ni jowa gima biro kani dhi loso ndere apaya machal kama, dhi gero skul machal kama, dhi gero osiptal machal kama. Mane gima wadwaro. To ka siasa ochopo makoro 2027 ochopo to wabiro ng'iyo ni ere kaka wasetiyo gi jowagi. Koro kumwadhi kanye wambe pod wan gi jatendwa wan gi jatendwa Raila Odinga obiro siemonwa yo kumwadhiye. To sani nyaka wang'e ni to sirikal wane nikech ng'eni ombija ji wacho ni ni wan ni jogi nie sirikal jogi onge sirikal. Onge Kenya kanga ma onge sirikal. Mfumo ma wan go wakili en system of government ji tenie sirikal nikech ji te chulo osuru. Gima opogore en ni party mano terie cha ka utin to koro luongo nu minority, ka ung'eny moloso sirikal koro une majority. Koro majority wacho weche sirikal to ka en mjumbe Atandi, Junet, Ochiengini gin gi oversight government gi te, obed ja Azimio, obed ja ODM, obed ja KANU, tijgi en oversight government. Onge gimoro ni en opposition, onge opposition. Wan sirikal wate. Koro kiyiero ni da bedo opposition mano wachni. Wan to waseyiero ni wan konyuolwa to suru wachulo. Koro wane sirikal ka wabedo ka Ruto timo gima ber, onyisi ni Ruto magi maber. Kotimo
gitimo gimoro nyiso ni jatelo ka ne rach los kama ging'uono gi kweto gi luor mana gimoro tim ok ing'eyo kilo bentire joma be ywak ni sirikal ni ok dwar joma kwedogi nikech waseneno ka Natembea bende nomak ka wacho ni bando weche mag siasa Gachagua nogono bende wacho ni manye iye kaendie be adieri ni sirikand ni ok dwar joma kwedogi makiyomo ni ting'o duondi malo ni tin mana jawasigu milawi ala kuonde te mana kaka koro timore ne orengo sani ineno President William Ruto chieng' moro ka koro wabet kwandiko historia mar Kenya mar adier to wabro pare kaka jatelo ma kata ni kwede kaka Trevor to pod onyalo keto lwete momosi ni Trevor ang'o miwacho cha wabede mesa ka mondo winje gi miwacho cha ibe mondo winja kar mondo wayanyre ndara wawinjire mondo watim gino mondo kony jopiny mane principle mane jatelo ni otiyogo kane okwayo jaduong' Raila Amolo Odinga ni jakom in gi weche manyi wacho momiyo ni tero ji ndara okay to nyithindo moko ma jenzi gi be koro wuok ka ang'o mondo wabed piny kaka jotelo mondo wabed piny mondo wariw paro ma paro ni ne gibet piny mane giriwo mane giloso gima niluongo ni NADCO making'iyo NADCO report ineno issues ma affect jo Kenya achiel ne en wach mar yiero another one en wach mar uchumi another one wach mar tich and so on gi wach mar riwo jo Kenya mondo sirkal obed ni mar jo Kenya te mineno ka out of that koro nyo wan gi process ma selecting IBC madhi mbele out of that nyo okel ji ma nyo nie ODM gi other parties modonje sirikal moloso broad based making'iyo sirikal sani tineno ka en sirikal ma all inclusive ma kata wan kaka oganda wa kaka jokanyanam mwasika feel ni jowa onge sirikal sani ok wanyal pingo nikech king'iyo treasury omiwa imi attorney general ing'iyo energy ing'iyo internal security PS ma internal security ing'iyo PSS moko gin chiegni abich moko omiwa kaka oganda manyiso ni waonge reason momiyo nego wadhi e ndara ni wago koko nikech wan gi jowa mwanyalo dhi duong'o dhot tiyawonwa to wabet piny to wawacho problem no to waseneno this short time ma jowago osebeto ineno ka there are results mwaneno kaluo mwalo okay so I do not believe ni sirikal ni en sirikal mok dwar jomineno ka go kokogo ma wacho ni lawogi nikech nyo nitie issues momi terogi e kod for instance Natembea en corruption issue nego be ni ka an kaka Nyamori owach na kwelo adhi e court mos mondo adhi clear my name okay ok dwaro kijende mondo odhi ogore gi police oketh mtokni police and so on and so forth igo koko ni oni lawa nikech un anyalo paro ndalo moko ne nitie minisa mar land miluongo ni ne nyiso jodalagi kano oyude no kwelo ni okane milawa une milawu to ene mano kwelo okay so jokuoge owe hide behind the politics to gi tribes gi ni emomiyo gibedo targeted daga chiel kende kotigo wach mar sirikal ineno ni sirikal chal ka gima ok dwar joma kwedogi koso ana ang'eyo ni Kenya is a multi-party democracy Kenya nitie gi ratiro e Bill of Rights chapter 4 momiyo ng'ato ka ng'ato ratiro mar wacho gimoro wacho e lo chik koro onge ng'ama ilawo iwacho gimiwacho no e lo chik oriti to kani po nitiere giminono mani timo to chik ka mkondo mari tinono to weche no rumo to an gima dako jokanyanam sani onego koro wariure sana jolony jomiluongo ni professionals nyaka koro ong'ini ka giriwore to gin weche mane ma ginyalo konyogo minewa rowerewa owetewa gi minewa mandala kucho e weche mag budget e weche mag siasa e weche mag dongruok nikech nitiere jomolony mong'e wechegi koro kiseng'e ni gini ber titero wach ne jodala udiko ni turwa wan kod nyok wechegi to weche ni dhi konyowa kama weche dhi konyowa kama mondo iyaw wi jogweng' moko wigi oyawore nikech gin gi jolony matero weche wadhi ir wadae kacho kone jatelo sitima ni disetude ndi
to koro ere kuonde moko modong' mipani mondo wadhi jowani be obire to wadhi ir Mbadi wacho ni pesa nisekelendi ere pesa moro modong' minyalo miyowa mondo wang'e kaka iloso ndara wacho kwadhi kata maniro Paranyo be mana ng'atwa cooperatives ka ere kaka wanyalo yawo cooperatives KJet Nyota mag jorowere makoro miyo pesa mag World Bank watero kanyo wacho kwadhi kata maniro Blue economy cha wako ni wan gi wath ka wan gi nam ka ere ka mane kaka wadhi konyore wami jowa tich wariwre paro to siasa mar one term siasa mar must go siasa no mano mana siasa mar pap siasa mar maendeleo emwadwaro jokanyanam waberu jo maendeleo ero kamano Fredrick Okango ja siasa gi Joshua Nyamuri lero kamano nyako wasiche mane seche makoro ng'ano wae chenro maro ka ndie mar duol wadoko nwero kamano kuom keto Ramogi TV ka ndi saa 3 wang'e chap kanyo koro George Bati dadi kule mabro biro an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakach ndendo nombija taya nyakwar guok ochapes onere bang'e Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation away.